Duoko mar penj manowuok nyoro. Wasebedo ka wa celebrate jomoyudo A, jomoyudo A minus. To wiwa wil gi wuoyo e wach nyithindwa mabe oyudo D minus, E, D plus. Kwanza kwan mar nyithindo manoyudo E sani ni malo ahinya, 48,000. Ni malo ahinya, ni malo ahinya. Koro nyaka wachak wacho conversation about the next steps mag nyithindowa moyudo E's gi. Nikech they are not failures in life. Ma mana penj mang'iyo one aspect of life, one aspect of intelligence. Nyathini nyalo bet ni en gi intelligence machielo. Nyalo bet ni en a very good artist. En ng'ama nyalo bedo ni nyalo tungo wende ma kodonjo e pap ni i to machielo ma owero osiepe cha iluongo nang'o? Prince Indah. Prince Indah. Prince Indah beda abeda kando. Koro anyalo wacho ni onge failure in any of the nyithindo mane otimo penj last year. Ema ni nyaka gibet piny, janyuol obet piny gi nyathine onyise ni koro what is the next step. George osemiyowa very good option, technical area, technical colleges. To kata sani serikal miyogi nyaka support, gin be giyudo help loans, giyudo scholarships mondo gidhi e TVET. Namor ahinya ka nadhi Nakuru to ayudo ka nitiere Nakuru Technical College. Nyithindo puonjore wach mar saloon ni kendo ka oya kanyo to yawo salunde to kendo ok orit mondo ng'ato ondike tich. Nyithindo ma watere mbalariany gi ka gisetieko kendo kero oduogo bed kod yot, manyna tich kama kama, manyna tich kama kama. Lakini TVET en oyudo skills ma koya kanyo to ochako tije owuon, kata ka en welding to ochako workshop ne owuon to en gi a way monyalo ng'iyo familia mare. Koro anyalo mana medo kwayo jonyuol ni kik wa kik wa wami nyithindwa mo oyudo alama mapiny gi feel ka gima gise fail in life. Tayari ka wabedo gi that perception, that is what they will be. Gibiro bedo failures kaka wawacho no. Lakini ka wanyise ni all is not lost, pod inyalo kawo line ma kama, line ma kama endi, aparo ni mano nyalo bedo maber. To ponono an aparo ni weche ma kamago onego bed ni chako e skunde bende. Skunde bende onego bed ni ponono tiego nyithindo gi ng'ise ni kitimo penj to ok ikalo, to podi inyalo timo ma e ngimani mar mondo mi ngima odhi mbele e yo makare kose. Mano adier. Nyithindo aneno e social media. An jokes ma ji make gi, they make a lot of sense to me. Ng'ato go picha ni japuonj kwano ka ni kanye ni wacho ni ok adhi dhi mabor kuma chope ni koro ni kanye. Gima japuonj gi janyuol onego ng'e,